An gi penjo moro ka okang'o Eh, ka wadhi nikech time ma Time wabedo be matin rach, eh. wadwa ni mondo watiel gini. Dipo ni kaka Azimio, kaka KANU, ODM, Jubilee, Wiper, Ford Kenya, NARC Kenya gi mamoko go. Neno ka samoro UDA odwa donjo e Nyanza ema koro uwacho ni jogi go mana siasa ok en ok en Nyanza mane ma gidonje? ndikruok ma madhi nyime samoro. Nyanza mane ma gidonje? Onge kuma gidonje. Iwinjo George? Yes. Ing'e ni jogi endi chalo maj karatas. Kikawo gaseti iketo mach kama, pu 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 to osetho. Mano e UDA Nyanza. Onge. Lewni maratong' ma girwako ka, gimiyo jo lewni maratong' rwako, to kawo gima kawo, dhi ng'iewo gima ng'iewo. Ka gigik e ndara kucho, to lonyo lewni go to diro oko kucho. Onge UDA man Nyanza. Ken, wati, Ken miwinjo ni to wacho ni en en coordinator Nyanza. O coordinate ng'a? In i coordinate ng'a Nyanza? Ng'a midhi coordinate? In i coordinate ng'a? Koro waduoke, wadok e mada. Iwacho ni dongruok koso siasa. Ing'eyo gima dhiera. Jo UDA gi kata kiwe kaka ne gidonjo to giwacho ni gin gidwa kelo maendeleo. Maendeleo ma gidwa kelo ni to giwacho ni gidwa kele to gikia kaka gidwa kele. Giwacho ni wan wapanga, wan tumepanga, tumetenga, wan gi plan, wan gang'o. To onge dichieng' ma giseketo piny. Apenjo Ken ka, Ratil ka, apenjo ni to un gik mukelo gi ere structures? Structures onge. Giwacho ni mbolea okwamo Ugis, mbolea okwamo Homa Bay. Koro ka in mbolea okwamo, to ji tidwa miyo, tidhi miye ng'a? Okwamo nang'o? Structure ionge go. Namba adek, Ken, wan kaka Azimio, waonge gi saa mar kwedruok kodu. Wan gi Tiju agenda en ang'o? maduong' Tiju en ang'o? mar miyo jopiny gima gidwaro. Jopiny wacho ni gin gidwa ni mondo nengo ngima odok piny. Gin giwacho ni gidwaro ofis mar opposition leader ni mondo wakonygi gero mano. Nikech ging'eyo ni 2027 gidhi wuok oko. Jopiny dwaro ni mondo ong'i elect restructuring and reconstitution of IEBC. Gin ng'e gima gidwaro. Gin giwacho ni wamigi ofis mar Mudavadi ati prime cabinet secretary. Jopiny wacho ni mondo watim audit e yiero manokalo kaluwore gi pend chik. Saba. Pend, kaluwore gi pend chik iluongo ni monitoring and evaluation. Dwani yaw saba. Monitoring and evaluation mano e audit mwadwa timo. To gin giwacho ni ni jopiny nosetimo audit weri gi gino to mano to chik ema owacho. Okay. Koro Ken, iwinja? Adwa ni iwinja maler kawuono. Wan ei Azimio ka. Ka watieko okang'o. Ok wadich gi mpango ma uwacho ni wabiro, wabiro, wabiro. Mago sigana. Jo Kenya onge time mar sigana Ken. Dhi kon Ruto ni wan kaka wan jo Kenya waonge time mar sigana. Wadwaro mondo watim gino sani. Ka idenyo Ken, to kiwacho ni an adenyo, kawuono Jumapil adenyo, to abiro chiemo tich abich mabiro. Mano e gima Ruto Kenya, Kenya otimo. Ing'eyo, Tieko kango mondo gihero gimoro ni gin gi mpango. Ni koro ni gigero ndara, gigero pi. Ka ni ineno gima Ruto timo, en ori launch projects mane gi launch gi Uhuru. Nikech osiko ni sirikandwa. Raila Amolo Odinga ma jatendwa mar coalition pok obedo e sirikal moro amora kata mano okalo cha. Raila Amolo Odinga ne en osiep Uhuru. Ruto ne en jalup Uhuru. Ne gitiyo gi Uhuru. Ne giloso pesa go gi Uhuru. Koro kidwa gi dipenj Uhuru, kik ipenj Raila Amolo Odinga. Gima